Odhiambo tarik 16 dwe mar 11 Nyakurom Gajwanga na Rio Prayo koda Beach geno mara en rio makare machiegni ahinya chendo enoimore waikoni weche manyien mago mag siasa mag mutendre kod yiero mabendi geno nembro dhi mbele yiero go magadundo kama bende Kasipul pod nitiere kod lwenje nek poinono Nyakurom Gajwanga mutendre kod oganda mabende koro yuago jogegi mose witongi makutendre kod tulo mawuok kod weche go mag yiero dute chendo maro imore kod mbaka layen ariade ka uchielo no wanti live Facebook Ramogi TV ke imri mar eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondeche. Dawa ikitoka kwa store ya Kemsa isiende Marsabit, atikwenda kwa store ya Marsabit, ikuje kutoka Nairobi mpaka Loglogo. Jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne Kemsa mondo ter yedhe ute thieth moriere ma ok girao kuonde kano yedhe. Telo manyien mar kambi sukari mar Sony riembo jotich 250 kata bang' ne singo ni onge jotich mane dhi riembi bang' lokruok e tend kambino. Tukishikana pamoja, tukishikana tusiwachane, tunaweza fika ngazi ya kufikia labda nusu ama robo ya mahali baba alikuwa amefika kama kiongozi. Duond bura mar ODM otieko nyasi margi mar hingo higni 20 gi alam e kaunti ma Kilifi. Machiegni Nyakurom Gajwanga chendo enoimore wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia. Wachao kod kaunti ma Marsabit kama jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik mondo mi yedhe maya e duol mar Kemsa oter nyaka kuonde thieth ma ok oraw gode kuonde kano yedhe go kaka yoreno ne oganda jo Kenya yudo thieth mowinjore. Nowe kaunti ma Marsabit e kinde mano ochope nyasi mar lamo kama yango ni piny owacho mare ntiere kod chendo makare mar medo ndiko jopuonj dwe mar 12 higani gi dwe mar 1 higa mabiro. Nen nyasi mar yango higni 60 nyaka ne chak kanisa ma AIC Loglogo e kaunti ma Marsabit nyasi mano yuore gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny ogolo chik kane apisa mochung' ne keyo yedhe osiptende ma pachoka mondo mione ni yedhe ochope osiptende ne jopiny kendo kik gikan yedhego e kuonde kano yedhe ka jopiny to hinyore. Dawa ikitoka kwa store ya Kemsa isiende Marsabit, atikwenda kwa store ya Marsabit, ikuje kutoka Nairobi mpaka Loglogo, na ile ya Loyangalani iende Loyangalani, na ile ya Kor iende Kor. Shida ni kwamba tulikuwa dawa inaletwa inaingia kwa store hapo town, inakaa hapo mwezi moja, wananchi wanahangaika huko wakingojea. So we have now created a channel where health commodities go direct to facilities, so that there is no gap in between. Ruto yango ni sirikal mare nitiere kod chendo mar medo ndiko jopuonj chakre dwe manyien kaka yor bero sekta mar somo. Kabende osingo medo dhi mbele gi chenro mar gero skunde kendo neno ni onge japuonjre moro ma osomo e tie yien. Tumesema tujenge madarasa ya kutosha. We must have enough classrooms. We have built 23,000 classrooms in the last 3 years. We must keep building until every child is in a classroom. Tuko na mpango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata kusoma. We must never have any child in Kenya ati amekosa nafasi ya kusoma. Tumepatiana pesa ya CDF kila mwaka. Kila constituency haipungui milioni 180 ya kujenga mashule na kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya kutosha, kutoa basari, kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Tunaajiri walimu wengine 20,000 in the next 1 month, ili tuwe na walimu 1,100. In the last 3 years, it was my commitment that we should hire enough teachers
Osingo medo chwalo dongruok e kaunti ma Marsabit mana kaka kaunti zamoko e pachoka. E kinde moko kuom jotelo manote ne limbe mare nomedo kwa oganda jo Kenya mondo mi obi ong'i jatend piny Kenya gi wang' mamuol e yiero mabiro. Na mimi nataka niwahakikishie nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba sehemu hii ya Marsabit inashughulikiwa na serikali ya Kenya vile tunavyoshughulikia sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Wengine wanasema ufanyi kazi, lakini sisi tunasema ni 2 term kwa sababu umefanya tukae kama Wakenya wengine. Pamoja na wewe. Kodong mana ndala par to hibago yiera dundo e moko kuom gwenge ma pacho kae kisera mag ombulu mako mach ka kweth maketo sirikal tesre kawuono nogo tach Mbeere North. E kinde mane giluorore e kar chung'od bura ma Mbeere North, jotelo maketo sirikal tesre kotane kod Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa omedo lokuoyo e wang' jatend piny Kenya William Ruto ka gikoni tende omiyo piny Kenya bagni. Gisingo mar loso kod jopiny kendo neno ni giyombo Ruto e yiero mabiro. Bende giwuok tung' mosuo kod jotelo masiro Ruto e masawa mar piny Kenya ka gikoni jotelo go siko kawuondo jopiny to dongruok malong'o to onge gwengego. Yule Ruto anasema watoto wapigwe risasi miguu. Umesikia akisema hivyo? Hebu mjiulize. Ni rais yupi? Rais yupi anaweza kusema watoto wake wapigwe risasi miguu? Huyo ni mtu ako na akili timamu. Juzi akaenda huko Ukambani akasema kina Kalonzo hawana akili. Jameni. Sasa mimi nimekuja tuliagana na nyinyi. Mkule pesa ya Kasongo. Mkule ya Soprano. Mkule ya Karinda. Mkule ya Roko. Lakini kura yote ni ya Newton. Harambe. Tuliagana mkikula pesa nikuja nifunge hoteli. Tufunge hoteli ama tugoje kidogo? Sisi tuko hapa kuwaomba hivi. Wanasema a journey of 1,000 miles starts with 1 step. Vile vile kuunda serikali inaanza na step moja. Ushindi kwa by election hii ya Mbeere North itaonyesha ya kwamba Kenya imeamua the next government hii ya upinzani itaundwa kuanzia hapa tarehe 27. Mko tayari jamani? Siku ile tutashinda wabunge hao watatu tarehe 27 kutoka mlima hadi bahari Hindi hadi mlima Elgon. Kenya itaamini sisi ni one. Sisi ni one. Jatend ODM kawuono wuok oko mar kweyo liet mosenenore kind nyasi mar dhialo higni 20 mar duond burano e lam mano tim kawuono e kaunti ma Kilifi. Kutane kod jakom ODM Gladys Wanga kod jolup ogai mar ODM gimedo kwayo ni kwe obedie kind jokanyo mag duond burano motelo ne yiero mabiro. Cleophas Oluoch ntiere kod ler. Ne nyasi mar lam kawuono e kaunti ma Kilifi. Lama obiro e kinde maduon bura mar ODM ne tieko nyasi margi mar dhialo higni 20 nyaka ne chake. Nyasi manobagi kadho wadh nam chumbi. Jotend ODM ne onenore ka gitiyo gi altar maler e loso kwe kendo nyayo achiel mag jokanyo magi mar reso duond burano. Together tutafika Kanani. Baba alijua lazima tushikane. Tunaweza kutofautiana kwa mawazo. Huyu waseme nataka hivi, mwingine aseme nataka hivi. Lakini mimi ile ambayo imenifurahisha, kila kiongozi ndani ya chama wamesema watakuwa wa mwisho kuachia chama ya baba ianguke chini. Kwa hivyo wote wanataka chama ikae pamoja, hata tukitofautiana kwa mawazo. Tafadhali kanisa, tunataka tuombe. Naomba kutuombea. Tushikilie chama hiki. Ahadi natoa. Hatuwezi rudi nyuma, tutachenga chama na tutasherehekea miaka 40 wakati mwaka 20 utakapopita. Tok pogruok nenore e kinde ma jotelo ne golo twak margi odiochieng' manyoro, penjo maduong' en ni ODM ochomo kanye. Gin e broad based koso mae penjo makelo kionko kotenore kod ikruok margi ne yiero mabiro higa mar 2027. Tusiende kwa story mingi. Wimbo tukisimama mbele ya watu kama vile nimesimama hivi, ikuwe kwamba tunataka 10-point agenda
ambayo mzee aliweka kidole, ambayo baadaye ilikuwa gazetted na wakatengeneza kamati, hiyo mambo yote itekelezwe. Sisi tumesema tutakaa hapo ndani ya broad-based government kwa sababu ilikuwa kitu ambayo ilifanyika mchana, na wakati tutataka kusema vile tutaendelea 2027, tutazungumza kama viongozi, tutazungumza na wanachama, tutaamua. Hii ndio njia ambayo tunaenda together pamoja. Sisi hatuyumbi, hatuna wasiwasi, hatuna mdomo mingi. Jolupo gai mar duond burano e nyasi ma Mombasa nojiwo jokanyo duto mag ODM mondo tii kanyakla kendo bed gi lalruok e kindgi. Kata kamano, piem nenore ni en ng'awa kata jomage mabiro telo ne duond burano mar ODM. Mti ukianguka, ndege huwa ni wenye kurukaruka. Katika hali ya kurukaruka, ni jukumu letu sisi kama wale ambao kwamba ni viongozi wa sasa kuhakikisha ya kwa kila ndege ametulia. Tafadhali kupea baba heshima. Kama kuna rafiki yako kule Mandarini, pigia simu, wapigie Mheshimiwa Ali Kombo kura, ndipo wapewe baba heshima. Kanyasi mar dhialo higni 20 mar ODM orumo ayanga, sani koro ODM wacho ni giloko wengegi kendo gitimo ikruok margi ne yiero madundo ma ibiro bagi tarik 27 dweni, ka geno margi en kao kombe ma jo ODM nitiere duto. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kadong'yo mag siasa, familia mag rawere ariyo mane onegi kinde tulo mar siasa e gweng' ma Oponde kar chung'od bura ma Kasipul koro bandho ratiro ne rawere ariyogo ka koro giywak ni obila osedeko mako achije ma itudo kod nek makoch mar rawerego. Familiago kaachiel gi jopiny e gweng' ma Opondo ne odhi otero ng'ur margi apis jalup commissioner mar Achonyo South ka giseyo nek manotim ne rawerego. Alebich ne giler koya kaunti ma Homa Bay. Familia mag rowere ariyogo magin Beno Ndiegi kod Bruno Ndoro mane onegi e lweny mar siasa manomuoch e gweng' ma Opondo e sub location ma Nyalenda ka chud bura ma Kasipul bang' ka tulo ne omuoch e kind johera mag Boyd Were kaachiel kod johera mag Philip Aroko koro wuok oko ka bandho ratiro mag yawuotgi ariyo mane onegi e kinde lweny mar siasa no. Familia go kaachiel kod jogweng' mane otero ng'ur margi ne jalup komisiona mar Achonyo South apise ma Kosele ka otele kod min Ben Roda Kinyi ywago kit nek makoch mane onego rowere ariyogo. Kata sani gima nyalo miyo kata welo ma ywago Ben onge nikech an gi lweta nono. Kaka nyalo yiko Ben onge. Ratich Ben be nyaka dwar kech Ben no ang gi tho. Familia go kao kale ng'ur margi dwani mondo bilo makachijete ma itudo kod nek makoch mag rowere ariyogo kod wuon dala ma nek makamano ne otimore mondo anyuola mag rowere go yud ratiro margi bang' ka ne onegi kod nek makoch e tulo mag siasa. Petition wa mwamiye ne wadwa ni mondo joma nyocha onego Ben ka ji neno mondo tim nade omak immediately. Namba 2, wadwaro ni ng'ama noketo rali manyocha inego Ben to kod Bruno koneno mondo sirikal otimre nade okaw ne atua. Mar 3, familia kwayo ni weche mag arita kwe omedre moloyo to seche makoro wadhi timo nade wadhi iko nyithindogi. Joma oseluong nyingegi ni onego Ben kod Bruno wadwaro mondo omaki immediately. Pod gintie kendo wawinjo ni gintie onge gimoro amora action mosekawnegi. Onego kawnegi action kendo twegi. Gikwedo siasa mar tulo ma osebedo kadhi nyime Kasipul ka bende gikone jochung' malaro kom od bura ma Kasipul mondo yogo siasa mar uso ajenda margi ne jopiny ma ok siasa mar tulo. Kwayo polis kata jo atend arita kwe mondo ng'ama nokelo kokoni onego bed nosemake kendo ong'e gi nying gi ong'ere. Mar 2, ng'ama kelo koko Kasipul ka gin jo siasa te wakwayo niya josiasa gi mondo gitim campaign gi kwe, gitim campaign gi mbola nikech wan kwe ma watimo ng'owa ema wadwaro. Dwaro ni joma notimo nek goons ma luwo josiasa gi makgi ong'egi by names
This is not the first time. Ma okemo kuongo magikuongo timo. Jalup Commissioner mar Achunyo South Dennis Keiti mane okawo ng'uro mag familia go okone sirikal dhi kawo ndamo mar chik ne achije teme tudo konek mag rowere ariyo go eko kaachiel kod joma moko ma bende lwetgi nitie nek mag koch mag rowere go. William Nataja, Assistant Chief ofisi ilichukua hatua kujionea nyinyi wenyewe, kushika watu ambao wanahusika. Kile kilifanyika mliona, na hatutarudi nyuma, au watu watashikwa. Sawa, haki itatendeka. Kwa hivyo nafikiri hii petition imejijibu kidogo. Sisi naomba vile mlikuwa watulivu mkuu hivyo, na sisi tunahakikisha kazi yetu tutafanya. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kodong manandalo manok kene to jopinye kar chung'od bura ma Ugunja dhi yiero madundo mochan bag tarik 27 dwene moko kuom jochung' ma Ugunja koro ko lwasi makare matimo campaigns mokwe kendo uso agenda gi ne Uganda. Etwak mara gi jofwamb weche jalar komno gi otiko mar United Green Movement Party Dr. Benson Otieno Obol wacho ni piny Kenya osegoyo kenge marariya e demokrasia kendo koro kinde osechopo ma jopiny owinjore ochiw thuolo mar campaigns ne jochung' duto ma ok gidewo duond buche. Omedo ne gin kaka jochung' giseikore moromo chuth ne yiero madundo no kendo gintiere kod yie ni duol mar IBC biro tayo yiero makamano e yo madier kod ratiro. Obol bende kwe kod kojiwo rawere mondo mi kik giyie josiasa ti kod gi nyayo tulo e kin campaigns magi kone gikone to biro weyo ka kwe horochore e gwengego. Jo Ugunja wabedur kod kwe kinde ma watimo campaign, jo youth wabedur kendo wayier jatelo mabro konyo mondo udhi mbele kuom weche mag dongruok, mondo watim campaign man gi kwe kendo mantie kod ng'wono maber. Mar ariyo, akwayo ni mondo wan duto kawayiero jano madhi chung' mondo wang'i ng'atno man kod leadership qualities, ng'atno mabro miyo Ugunja odhi mbele kuom higni 10, higni 2, ae bang'e higni 7 nyaka higni 10 mabiro. Waketuru jalo mabro ng'iyo weche mag somo, bro miyo weche mag agriculture kata weche mag pur, mabro ng'iyo weche mag ohala, mabro ng'iyo weche mag mar gweng' mondo Ugunja obed kama ji nyalo dhi mbele kendo ji nyalo timo gimoro amora ma gidwaro e piny ma ka sirkal otelo. Onge mar opande mono rawere mang'eny ndikore kaka jogo kura e counties makalu ka koro sani riwruok mar Youth Transition Initiative ochako tiyo kod duol matayo yiero pacho ka IBC kaachiel gi migawo mar rita ndiko rawere mondo mi okaw ombulu to mana ok mano kende to kata mana manyo upande. Rito moni lero ni nyaka ne riwruogni riwre kod IBC jumbe 2 mokalo kaluwo kwan mar ji ma osendikore kaka jogo ombulu hawa 6,000 kiwe okosiaya ma gichako e wuoth juma manyien. Makara kamano timore kakar dak ma Sura Balesa e kaunti mar Marsabit to ji winja IBC. Dweche 2 nyaka ne duol matayo yiero mapacho ka IBC chaka yanga chenro mar ndiko jogo kura e pacho ka. Kaluwo nyaka ne chenro gi chakre, apisa mag IBC koni ji matin kende mane ochopo mar ndikore. E kaunti ma Homa Bay, IBC report ma jumbe 2 ma okalo ne nyiso mana ni ji 324 emane osendikore kaka jogo kura manyien. Kata kamano, chenro mar rowere bor riwruok mar Youth Transition Initiative ne ochako tiyo kanyakla kod IBC jumbe 2 mokalo kendo nyaka sani kwan ni Homa Bay County kende osemedore kendo hawa 2,000. Ji mang'eny ok bi ofis, nya bede ofis odichieng' tulu tiyudo ng'at achiel kata ji 2 kende emobiro mondo ndikre kaka jogo kura. To kawuono wasewuotho e centers mang'eny, ne wan Nyakurkuma, kawuono kende gi konyruok mwayudo gi Kenya Youth Transition Initiative waseyudo ji 50. E gimotimo pogore sani, wawuotho e kor gweng', wawuotho e dhot ka dhot, wawuotho e anyuola ka anyuola, e ward ka ward. Tiyudo ka chon ne jo bedo mana e sub county headquarters kata constituency headquarters emane jogi bede, emane jo IBC betie ka gindikore. Tiyudo ka samoro ka gibedo kanyo to odiechieng' rumo kondiko kata mana ng'at achiel ama ji 2. E kwan mar ji mandikore manyien kaka jogo kura e counties 3 makaluwo, kama oriwo Kisumu,
Homa Bay kaachiel kod Migori, rowere otelo kata bed ni lek mar ndiko kwan madwarore to pok gichopie. Ng'eny yudhe osewuok oko mondo ondikre ka jogo kura. Nitiere jodongo matin kod mine matin mamoko pok nogo kura nyaka ne chakre, but namba maduong' mawuok oko gin yudhe masani mapok nichotimo ang'o mapok nogoyo kura. Kendo dajiw yudhe ni kar dhi e ndara kendo ging'anyo ka giketho sa mondo giwuog oko mondo gikaw mbulu, maka kinde ochopo mar go mbulu to wawuoge namba maber mondo wayud jotelo makare. Ka ing'iyo targets ma IEBC oketo ni gidwaro ni gindiko jokura, gin at less than 20% kaluowa. To watemo ni by the time watieko drive wani target mar jo IEBC cha ochope gimoro 80%. Kaywak maduong' to en ni thoth rowere onge kod opande. Vijende mang'eny okoso ID card. Iparo ni chien kanyo nitiere charges mane sirikal oketo. Sirikal oduoko gi piny. King'iyo data wa kaka wawach ni Kisumu County kuom IDs mosegol, wan gi IDs mokalo 8,000 magin uncollected. Matiende ni ng'ato osedhi register ID to pok odhi okawo ID ne. King'iye against IEBC database mano kura 8,000 monindo. E kinde mandikruok mar kura dhi nyime makare kaunti makaluo, kaunti kaka Marsabit, moko kuom gwenge pod ni e mudho mandiwa. Jodak Masaru Balesa koni kuom higni koro pok gineno kata winjo duol matayo yiero. Kama lit moloyo en ni kata mana higa ma igoyo ombulu moko kuom gi ok ong'eyo. Walikuja kitambo kabla hata kupigwa kura ile ya juzi, election ya juzi, mbele yake ndio walifika, na hakuna mtu ambaye tangu siku hiyo hatujaona. Sasa mtu akienda kupiga kura bado mimi nakaa kwa nyumba. Hata time election sasa sijui hata ni elect nani juu sina kura. Magiti more kaduol matayo yiero e pachoka to koni giseikore ne timo yiero madundo e counties ma opogore e pachoka giko dweni. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi kaunti ma Migori kama hukum jodolo he sub county ma Suna West yuagoro chruok mararita kakoro gidwaro mondo mitenda rita ojiwarita to ahinya te kinde ni ma kaunti ya Migori dhi bedo kod nyasi maduong' mar piny luo ma ochan dwe manyien. Cardinal Jack Aliwa mar kanisa mar Roho Global Church kod Cardinal Joseph Maure wacho ni nek mag jo apiko kachiel kod kuo mag apiko osemedre sub county ma Suna West gino makoro sekelo luoro ne oganda. Aliwa wacho ni ber ka pisas magarita kwe medo jiwo chenro mag kachero to ahinya seche magotieno mar thiro maundu ma osenenre e gwenge mag Suna West. Wacho ni rochruok magarita thiro hala kod chenro mamoko. Opakuru Yesu. Rucha ni japiko nota kendo kuo mar apikni sani duogo kabisa nikech ang'o arita kwe onge. Kaluwore kaka wadhi bet gi welo kendo aparo ni Migori County oseland kamoro amora ni welo wadhi bet go. Karita kwe rach to welo dhi buok kendo karita kwe rach to onge gima ber wanyalo yudo. Omiyo akwayo ni mondo wabeduru garita kwe malach kendo maduong' kabisa mondo gimoro amora mwadwaro mondo miyo odhi otimre yo maber. Karita kwe ber eka gik moko timore maber. Nikech nyasi mabiro dhi timore e piny luo kendo e piny Migori ka pok en nyasi manosebede nyaka nene, to en nyasi mokelnwa piny luo kendo e piny Migori chwaka mondo mi okel kwe makende mondo joluo oneni nyasi no dhi timre yo ma owinjore kare. Omiyo adwa nakwa sirikal ni ka nyasi biro timore e Migori chwaka to bed nyasi ma ji oluoro kendo nyasi man gi chia miwuoro kendo ji sirikal duto kendo warita kabisa. Kama chela nduol mochung'ne arita ma oganda ya piny mathul ka NTSA oyango kenge magi medo keto mar dwoko piny masiche mag apaya manonro koro yango ni osebedo ka medore thur kae. Negiloso Kisumu e odiochieng'ni ma piny ngima yange joma oseyudre masiche mag apaya. NTSA ojiwo oganda mondo luwre gi chike moketi ka oganda ma oseyudre masira mag apaya medo kuyo kaluwore kod midhiero ma masiche mag apaya kelo. Bill Gates odwar negiler ko e kaunti ma Kisumu. Masira mar apaya oselal gi ngima mar ji mathoth. Jomoko bende oseyudo hinyruok, ka moko bende oyudo ng'ol kokalo kuom masira mag apaya. Emily en achiel kuom jogo manotony kendo yudore e midhiero mag masira mag apaya. Nwayudo accident tarik 8 dwe mar 8
Emanwa yude chandruok ni kanwa ya Eliel Kisumu ne wan ji 51 e bas. To ji mang'eny nolalo ngimagi e mtoka. Jomoko notho kanyo, jomamoko bende notho osiptal, to jomamoko bende notho dala kane pod gin e osiptal. En ranyisi kaka ngima nyalo lokore ataro e kinde ma ng'ato oyudo hinyruok kokalo e masira mag apaya. An atimo tich mar tueng'o. Tich matiyo mar tueng'o. Ing'eyo ni kaka ani ok inyal nyono charan. Abedo gi pek, mana loro tich matiyo. Koro aduoke ot nikech ok anyal tueng'o, pod atuo. Ya, nyithindo be dwaro bende in go mar piny. Koro mae momiyo maisha olokore. Kaluwore kod midhiero ma masiche apaya osekelo, mano duol mochung' ne rito ngima oganda e apeyni NTSA riwre gi riwruoge mopogore opogore Kisumu mar puonjo jopiny e wi chike apaya e kinde ma piny mangima paro jogo moseyudo midhiero mar masira mag apaya. Koro wacho ni gibiro medo keto okenge mar neno ni masiche apaya odok piny. Wakwayo ni wabed careful, ka wariembo kik wariemb gi high speed, wabed careful ka wawuotho e yo, because ok wanyal compare ngima kod the need to travel. Kochopo ni nyaka iyier ngima ni kod the Christmas, you know, it makes sense to say let me be careful mondo arrest ngimana. Koro wa emphasize ni NTSA bende bro medo makore kod National Police Service mondo watim enforcement and because we have to do that mondo wakony kuma dikonyre. Not only you that is going to be affected, even your E kindeno tend arita kwe kod tend kaunti ma Kisumu omedo jiwo oganda mondo obed akicha e apaya kaka yor konyo e duoko chien masiche mag apaya. We basically try as much as possible to interact with all the road users, but most importantly in the aspect of awareness creation. So the CTSC, the County Transport and Safety Committee, has the responsibility, and also we have been working very closely with the NTSA, of disseminating information about road safety. Safety begins with each of us. Be responsible, be vigilant, and be considerate on the road. Together, let us make our roads safer, our journeys peaceful, and our memories of those we have lost a lasting motivation to act. Ka piny mangima koro paro jogo mosewito ngimagi e masira mag apaya, kwayo en achiel ne oganda duto ni mondo giluw chike mag ndara, ahinya to e kinde ma gidhi bire e nyasi mag Christmas. Bill Gates, Odwar, Ramogi TV, Kisumu. Erokamano Bill Gates. Geno marwa en ni oganda bro ng'iyo kaka beda kicha nyaka gitiyo kod apaya. Jod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro oseo migawo mar somo kuom midhiero mosekwako sekta no koting'o sir mawethweth mimiyo skunde kod jopuonjre. Nyoro kone jopuonj madongo noyudo andika manyiso ni inyalo duok piny omenda ma sirkal miyo jopuonjre, gino mowacho ni dhi kelo pek ne jopuonjre ahinya to mago mawuok e familia ma yuto gene piny. Oluwo ni duoko piny omenda ma sirkal sirogo jopuonjre dhi ataro kod okenge ma piny Kenya ne osegweno ni somo obedo manono. Okoni en tim wich kuot ni jopuonj mag junior school ichulo siling 17,000 kinde ma ngima medo bedo matek. Because education plays a very critical role in development of any country. In a country like Kenya, ambayo mapato iko chini, I know firsthand because of Kiharu Masomo Bora that even some parents cannot even afford to pay the 1,000 shillings we charge for school fees. Now the government has written to our principals in day schools that now the parent will be paying 9,300 shillings on top of what they have been paying for food. And therefore they are taking the fee for day schools from what was around 12,000 across the country per year, that the learners will be made to pay over 20,000 shillings per year in our day schools. We cannot allow that to happen. Kwa sababu huyu mtu ambaye anaambiwa alipe hiyo fedha akikosa, huyo mtu atakuwa gharama kubwa hata kwa nchi kama hatapata elimu. Dakika en prario kod ochiko bang' Sadek Marutieno chenro enoimore.
Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Awito jarodi wacho ni oloweche geyo makare nitie rodi Kopany wacho ni wamed mana jiwo oganda e kinde ni mabende koro tungni mag siasa chal ka gima timore thur kae. Mako Juang David Omondi wacho ni Ramogi TV chopo ne eyo makare nyakach. Elijah Marshall wacho ni entiro Yugis. Kata kamano wacho ni otek wana okyot Kasipul kwekende ema waketi jowadwa wacho ni gorwok en gima nono. Anno bende Okuko Muga wacho kanyo ni aneno ka wacho ni ntiere weche moko ma ok dhi kare e counties kotiyo koda katiyo marach gi apise kama bende wacho ni ntiere jotije moko mathoth wacho ni ghost workers gi ghost scholarships ma bende chiwo okwang'eyo ler mar mano kata kamano abonono matut morisore kaneni kacha in bende wacho ni intiere kodwa in bende wacho ni ntiere kaka isekao kori wechego mag siasa okotho mulane ni kacha in bende wacho ni wuoro kit siasa ma Kasipul kaka tek kwayo kwe kene ne jo Kasipul mondo mi kik gibed kod tulo e kindego mag yiero. Fredrick Bolo wacho ni yamb siasa waneno koselokore kinde ka kinde to mondo mi kik jopiny kali achiedh nade kod oledi gi mibadhi nyaka kuro rume pacho kae. Alano wacho ni en chok nyalego kaeto wacho kanyo in kanyo gosiepe gi neno Ramogi TV yo makare. Ronald Yambo Jandhi waneni kacha in bende wacho ni weche gi chopo ni yo ma owinjore ahinya. Ngaeno Charles Kasera wacho ni NTM Kindani Mombasani wacho ni gitieko wach mar nyasi gana mar higni 20 mar ODM yo makare e gwengo mag Pwani kaeto wacho kanyo ni kwe emoganda dwaro. Zum Kapita wacho ni imore kaeto wacho ni weche manyien chopo ne yo makare gin kange president margi kuom goero kamone president kuom golo chik ni KEMSA ochwali yedhe achiel kachiel nyaka osiptende kendo kik ketgi e kuondego mag keno. Wacho ni weche mag yedhe thothne onge dispensaries kendo ganda hinyore gino wacho ni jatend piny onjo beni nene yo makare. Ochieng wacho ka chanda ni entiere kodwa mano Chieng Jakadel broad based wacho ni emanyale kaeto eno bende ote mar min pilot mar Ndhiwa wacho ni weche gi timo chopo ne yo makare ahinya entiere kodwa e chendo. Mandela Oniela mar Kibiri Ward wacho ni gin gi min gi Christine kaeto wacho ni wach ma Kasipul noto ok moro ganda ahinya gin bende ok morgi ni jaluo ogolo nek kanye manek ma ineyo godhano kendo chal ka gima ok ochuno gi kata matin piny orumo. Wacho ni jaluo ne ok nego wadgi miyo jogo maneko Kasipul ok en gima kare kendo ndojo bende tiyo malong'o mar noni nek ma Kasipul ogik chope giko. IBC bende osacho ni oyud kanitiere jogo manyayo tulo bro gol gi eng'wela rokomno geno marwa Nyakorom Juang en ni gibro keto mana e tim mondo mi oganda kik wet ngimagi nikech yiero makiny kendi chak yiero ng'ama chielo kom bende ji weyo to ngima onge kod nengo. Hoyo matin ma eno imore kik idhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ina prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo.
tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Chunya me gombo monda dagu kodi, chunya maiye gombo monda dagu kodi, dak maonge kelele zedi, maonge kelele budo bonde, era maonge kelele, maonge kelele tuko busy, maonge pangana, maonge pangana. Mondo iyud thuma mar hera maonge kelele kaka skiza tune mari, bonyeza *812 *784 # Ramogi TV e od jothumbe duto. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' chendo enoimore wadhi mbele gech manyien aduoke nyaka e kaunti ya Migori ka maromo jotije 250 mag kambi rego niang' ma Sony owitegi parmo achiel kod sigo mopogore opogore moko kuom gigo mane okelo bende dhi thuolo mar dhijegi osoyo e botelo manyien mar kambi mar Sony bende ong'ere kaka Sony Sugar 2025 is to make sure that what we undertake is for the benefit of all of us in the sugar industry. What Sony Sugar to go back to where it was in the 70s of this area. That is what we anticipate. Ekinde makoro jata kambi mar Sony manyien kochako chulo nyanga pinyo wancho ande koro podi nyime tudo yo kwani oketi ekinde mane Lipot mogol ko jata tije mar kambi mar Sony Jen Pamela kuom jotije mag kambi mar Sony maendo ndiki kod piny owacho maromo 1,489 maendo kwayo margi mondo maromo 1,250 iso nyadio kod pich koro wakao jotich 1,239. Koro ng'eny jotich gi gin jo agriculture gi jo factory nikech mano e center mar tich makae. Masani koro wasekao jotich company manyien miluongo ni South Nyanza Sugar Company 2025 Limited. Wasemiyo jotich offer letters, barupe mag offer, wadonje face makoro waloso negi contracts mondo waendelea gi tich. Pamela wacho ni kwan mag jotich mag ikawo loyo 80% kaka ne winjruok ne obede kind piny owacho kodgi e kinde mane deso kambini. Kaluwore gi promise mane wamiyo government through committee mar transition, kane wamiyo gi promise ni wabiro absorb at least 80% mar jotich. Tend kambini mar Sony 2025 manyien bende koro duoko piny osach jotich madhi nyime kod tije kambini. Tend kambini wacho ni osara mayande piny owacho chulo jotich e kambini
yande nitiere malo. Gino momiyo kata kambi yande nitie kod pek e chulo sara mag jotich. Wages manyocha serikal chulo ni malo, to mae momiyo kata nitie areas mang'eny mag jotich ni jotich nyocha ok chul. Nikech jotich nokaw mang'eny kore ka nichulo gi pesa mamalo, ma the lizi ne ok nyal chulo that level, but lizi ong'iyo basic pay magiyudo, koriwore gi joma ne timo acting, o med mano e basic pay kayo migi 90% mar mano. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kuom higni sigana mag oro kod ngaji makwako ho mar okak mar Kenya osebedo kasako it oganda. Nyithindo inyuolo e chan kod ngima marach, jodongo tho, jamni rumo kendo gwenge chal ka gima rumo kaka ndalo medo sudo. Yuto mondi miyowa sigana machielo kawuono omenyo ngima mar jaduong' ma jahigni 70 mosewito mohe odiek 200 osebedo matuo kendo oselokore nyaka muofu. Jaduong' ma neni kod mwandu kod ngima higni mokalo sani koro wito geno. Ma sigana ma menyo ngima jaduong' ni kod nyithindo menyuolo e chan kod ngaji. E okinyi mang'ich, piny runwa mar Sabit, chieng' wuok kendo gwen bende wuok oko mar udi. Walimo dala jaduong' moro ma jahigni 70, Bobo Sora e nyinge. Jaduong' wayudo ka obet mose manyata mare, tiendene ni kod adhonde matindo tindo, leche owuok oko kendo kata mana teko mar loso jaduong' ongego. Mama ndio nampa. E tie kar nindo mar jaduong', oketie ndo mar losruok kata pi mar luoke onge. Luang' ni oloso ka kar dak margi. Higni 2 ma okalo, kapok oro ma higa 2022 nobiro, jaduong' Bobo ne ni kod diek 200, chiaye mane olal gi oro kendo yare higa no, ne anyula ni ngima gi olokore ataro. Chan kod ngaji osebedo ngima margi ma higa ka higa. Ne akwayo mana diega 200 e alwora maduka na kae. Sani adong' nono. Okanyal neno. Nadhi e dispensary to gikona ni an kod presa. Onge konyruok ma an godo. Kopogore kod ting' mar rito jaduong', jaod Bobo Mama Helen odong' kod ting' mar manyo chiemo ne nyithinde 4. Odiochieng' mane walimo dalani, ne wayudo nyoyo moro kachwakore. Gikoni nyoyo ni ne dhi bedo chiemo ma okwongo bang' ndalo 2 ka jaduong' Bobo to nikech tuoche ma en go, kata mana lake mar chamo nyoyo ni onge. Na miye kuon sa 7 ma onge alot. Nikech onge, no bang'o kuon gi pi. Kaluwore ni okonyal wuotho, waketo nendo ema olosore, ka emiluoke bende. Matek moloyo, ni kar thieth ma ginyalo limo mar yudo thieth malong'o bor mokalo, dispensary machiegni nyalo mana miyo gi yath kweyo rem kende. Onge nengo mar ngima kendo. Agombo mana tho. Ngima mar Bobo nyiso ngima ma jodongo kalie, ma samoro miyo gi ng'ielo rengo mapiyo, ka nyithindo minyuolo bende lwari e lwet midhiero. Sawa. Kilomita ma ok bor ahinya kiwuok e dala Bobo, sub-county makor, nyithindo inyuolo e ngaji. Ka kata lewni ma nyithindo rwako e maonge. Tielo tar kendo kata mana dhogi bende nyiso ni midenyo go gi ngoga. E kuonde mamoko ma nyithindo yudi e lewni madegi rwaki, kendo dhi kwath, kendo onge ranyisi mar yudo migago ka. Kata kamano, ginyalo bedo gi teko mar nyiero, ma nyalo bedo ngima mar chan ne in, ne gin, ma e ngima mapile ka pile. In this village, last month, in only 1 month, tulipata watoto 16 yenye wanafaa kuingia kwa program. Wache wenye walikuwa. Alafu the other villages, bado wako wengi sana. Na problem is we don't have. Hatuna kitu wa kuwapatia. Nyaka ne riwruok ma ok mar piny owacho mar USAID pan piendegi ka wuokie pachoka. Nyithindo gi oseyudo midhiero ahinya to kaluwore ni sir mane miyo gi nyinyo mane bero ngima mag-gi ne orumo. Mama anakuja na mtoto mgonjwa, baada kumpatia madawa anakuambia mwanangu nikule nini? Sina kitu ya kukula, unipatie kitu ya kupatia mtoto baadaye kabla nimpatie dawa.
juu dawa itamlemea pengine. Sasa unakuta tu pengine umeingia mfuko yako. Ripod Red Cross nyiso ni maohewo nyithindo 740 mani piny mar higni 5 ni kod nong'no, maohewo 170 ngimagi ni kama rach, ka 500 to pod inyalo resi. Bende maohewo mine 100 mapek kachiel kod madhodho dwaro nitie mondo mi oyud thieth mapiyo nikech ngaji. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi mane chal manong'no kod oro oseketo kaunti no Marsabit kabende geno marwa en sirikande nyato mago mag counties nyalo loso yore mag neno ni oganda bedo kod pi ka pi ntiere, nyalo tim wechego mag pur ka pi ntiere, nyalo los chiemo ka pi ntiere, oganda bende nyalo yudo kaka pidho kata jamni. Geno marwa en ni duoko makare biro yudore. Kaka yor neno ni ratich nyithindo oket nyime e doho ma pacho ka jokanyo mag doho ma Homa Bay nobago nyasi mar kelo kanyakla nyithindo mopogore opogore kendo goyo kodgi mbaka akidwaro mondo mi konygi e tieko timbe mag rocho ratich nyithindo. Chenro motis ni Children's Service Month mobagi gi bad migawo mar doho, migawo mochung' ne chenro mag nyithindo, bad migawo mar obila kod migepe mamoko dhi nyime dwe ni mangima mane ni ratiro mag nyithindo riti kod konyo e tieko buche mag nyithindo mapie doho. Jang'ad buche mar doho mamalo ma Homa Bay Justice Teresa Odira nokoni doho oseketo kenge makare mane ni nyithindo oyudo ratichgi mapiyo pono ni ng'ato rocho ratichgi. Gin weche mano osir kod jang'ad buche Jacinto Rwa mano oywago mana medruok mar kuo mag nyithindo ma okoni sani omedre mokale kaunti ma Homa Bay kane okwayo jonyuol mondo mi otem oneni obedo machiegni gi nyithindgi kaka yor geng'o kuo mag nyithindo. But since the Chief Justice Honorable Martha Koome came to office together with the NCAJ, they prioritized the children issues, and hence allocation for children is inadequate. Yes, and we call upon the government to allocate more funds to children department so that children programs can be run effectively. In Homa Bay County, the emerging trend now is that child trafficking is taking shape, mostly in Homa Bay sub-county and Rangwe sub-county. But as a judiciary in Homa Bay County, the Magistrates Court Homa Bay, we are ensuring that those kind of matters, they are being fast-tracked. We are working in collaboration with the Office of the Director of Public Prosecution, the National Police Service, and in particular the Children Department in Homa Bay County. Jatend migawo mar riwruoge saga kod dongruok mago helni matindo Wycliffe Oparanya ojiwo Afrika mondo mi oti kanyakla iting'o malo helni ka gilose kinde nyasi mar jiwo helni matinde pinje Afrika ma ugwe mano bage boma Nairobi. Jatend migawo no opuoyo lokruoge mabeyo ma osebede sekta mar riwruoge saga kod ohelni matindo magikoni oseting'o malo dongruok mar johala kor gwenge mag pinje Afrika ma ugwe. Giko johala mondo riwre kod saga mondo mi gibed kod yot e yudo hola kod sir mamoko. Zile relationship, zile contacts ambazo mume exchange, muendelee nazo zikuwe za kufana ili muendelee kuuziana hizo bidhaa ambazo tumeona. So let not just be the end, but just be the beginning of a united East Africa that can dance together, sing together, and sell amongst themselves. Such a trade fair brings us together as East Africa. And this is one way of integrating our economy. East African integration, we are dreaming. One of these days will be politically one state, politically. And this is one way of bringing people at the grassroots together so that they are able to understand each other, they are able to do business together, and they are able to know the culture of each other.
These boundaries are just there for administration. We are the same people. If someone from Tanzania stood here, someone from Kenya, someone from DRC Congo, Uganda, and the rest of them, you cannot know the difference. You cannot say, from just the look of it, this is a Kenyan. Waka yo machelo nyakwaro mgajuang hechendo ni mar uimore erokamana hinya kumedo ketera Mugi TV. Honorable James Oricho wachoni ntire Kisumu City okwa kuwe kod winjruok e duond bura mar ODM mane mar manena achiel kuom dongruok ma party osebedo gode igni mangima chien. Wachoni let's fulfill Baba's legacy. Tobias Owino wachoni entie West Asembo Ojelo ochekichopo ne Makare. Natalie Okosewane nikacha Kajus Jakoduol entie Sakwa Bondo nikacha Inbende Kamaroni Matangwe. Jono Nyango entie Nyakach kaito Purity Adhiambo ntira Wendo. Collins Sondu nanobende Olobile wachoni Kakamega is represented kendo gimora hinyagira Mugi TV kaka weche chope Makare. Mwalimu Faith Mzoma bende ntire Malindi wachono winjo weche giheyo Makare nyaka kama wachoni jatend piny walo akadhoge mit giwach mar lombo ganda. Haya Alola Junior wachoni entie Diribi Orphanage en bende weche gichopo neyo ma winjore ahinya. Mike Mapesa wachoni Kindube Kanyadhiang weche gichopo neyo ma winjore ahinya. Kaito wachoni musne nyikwara Mugi duto odhiambo makawuono bende aneno kanyo ute mara Morris Orek ntire Uyoma Kamaroni Chianda kuko mungane nikacha Inbende kendo. Kaito Erika Woche wachoni entie Karadingo Gadi School wachoni weche gichopo neyo Makare ahinya gin kanyo gi Jen Awoche Matungagi wacho weche go magahiero emoganda mondo meone ni otime yoro kwe kindegi mabende koro weche magiero biro. Engineer Lazaro Kanyambo wachoni entiere kodwa joma okaso record watchdog kie Ndarago wachoni gipenjre weche gi mabendo penjo ni bende jopiny hoikore mara timo tugo magapaya. Kaito wachoni bende nyithindo kod monde gibiro telo mondo me oganda dhi endara. Wachoni ng'amo ng'eyo maber ni en onyalo dhi endara molo kaka aba nose dhi ntire sera mane waboweyo mondo me oganda olu kaka nyikwara Mugi. Sirikal onge mang'ato ng'anyone sirikal mawuot gi hemoteloe omiyo wachoni oganda joluo bed kod kwe oyo matin maeno imore kikidhi aborodo kod mangu mag tuke data machoke. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500 #. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork,
No drama, ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Ankae na chako eroniti chona hinya. Kata kapok ariwa arus gi pari. Kapodi inni hero nyakomoro machielo kae to kare nang'o momiyo nitimo arus gi pari? Nyathi machal nade? Nikech odwa resre, en oketho nyinga e nyim jogi te. Sani kora naseng'eyo. Mondo iniyud luoro ma inionge godo e gweng'no, ineno ni mondo initi gi wuodi kae marach. Sanjo ori ni mondi biranga. Gisani niti iya wang' ahinya. Ka wacha dira to biro medo midhiero kae. Koro an nyaka onde. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. E chunyi town, rawera moro osegero ngima manosebedo kogombo. Dak midago koni. Mano ber. To seche moko, ngima maber nyalo teri mabor ahinya. Miwi wil gi kama dala nitie. Habib. Hapa nen. En kaka. Kuom jogo, en ng'ama wendo. To kuome, ne en gik moko duto e ngimane. Kamana nene kognoka. Machoto na wacha nikatungi. Yawa kara nyiri malando giricho ga mana kama. Ketho singruok, ng'ado bura, hera etem. Be an gi ot moro gero karka. Igero kanye? To dongo oda, igero ot moro maduong'. To mana minyiera ni yawa. Ne duogo e sa. Mana Winam Cinema, Jumapil, Sario kod Sang'wen otieno. Kik bai. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View Travel, moments that matter, memories that last. Machiegni hemago mag tuke tim mar Springboard jotugo manyiri mawuok e piny mar Afrika milambo kendo tugo tuke mag rugby e joloch tuke mag rugby